Kadok Warriors joloch tielo mar ariyo mag tuke mag ASK basketball tokloyo team mar Dementors points 65 kuom 55 e finals mane obagi e alap ma Kasarani Gymnasium. Mana ka jafombo marwa James Opondo japicha lero, team mar Starlets basketball nokawo okombe e kidieny mar Wakeini tokloyo team mar Juba Tigers points 73 kuom 45. E finals manejiri to giliyo kendo geno ni biro bedo maliet tuke mag ASK Foundation Basketball Cup. Mano e kaka ne obedo. Kadok Warriors mane obedo gi tuke mapeka nyaka e finals noloyo team mar Dementors points 65 kuom 55. Kwota mokwongo ne orumo amodhi mar points 14 kapok team mar Dementor loyo kwota mar ariyo points 13 kuom 10. Dementor nodhi nyime gi tugo makare kwota mar adek tok loyo points 20 kuom 18. Kadok Warriors kata kamano nojiwo itugo kendo loyo kwota mogik points 20 kuom 11. Loch mane omiyogi okombe. It's very, very interesting. It's a good tournament for these guys. I think it's the best thing that has happened to them. I think that whatever they are doing is really going to help them in terms of integration. Their skill levels are going to go up. South Sudanese, we have a lot of talent in basketball. And for the young people, they know that our national team is doing well. So some of them want to go to that level of representing the country in that name. So, and it is started here. So you have to start from this tournament, and the next year maybe you might find yourself in the national team. Ekrieny mar Wakeini team mar Starlets basketball no bedo joloch toklo team mar Juba Tigers. Starlets noloyo kwota mokwongo gi mar ariyo points 16 gi 15 kuom 12 kaluwore mano tero tugo e yweyo points 31 kuom 22. Kwota mar adek gi mar ang'wen bende nobedo mayot ne Starlets tokloyo gi duto kendo kawo kombe margi mokwongo e tukegi. It's have been amazing. We have learned a lot. We have competed. We have, at some point, most of us, the teams that were there were very competitive. And for us to make it here to the finals, it was something that we really fought for. Tukegi mane ochan gi riwruok mar ASK Foundation, riwruok mogoyo taje piny mar Sudan ma milambo, chiwo thuolo ne rawere mondo nyis mich margi e tuke mag okapu. Tielo mar ariyo nobedo gi timbe mathoth kipimo gi tielo mokwongo ma bende ne obagi pacho ka. We really need to step up in some way to encourage the youth to come up. So this is just a platform we have created for this youth to come in and showcase what they have. So what they do with it after here, I would say it's up to them in terms of basketball, because after you are given a platform, someone has just given you wings. You go fly, do whatever you want with those wings. And that's what we have always been. Tok tielo mar ariyo mag tukegi rumo ayanga. Jochak tukegi chano bago tukegi ding'wen higa manyien e pinje mag Afrika ma ugwe ka finals ibiro bage piny mar Sudan ma milambo higa manyien. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara mugejongi kanye machopo gode giko mar weche manyien mago imore otieno makawuono. Witi Jarodi wacho ni Joyce ma Witi Jarodi amor kodi kaka ikelo weche manyien e yo makare. Mosna jaoda mano Vonda Anyango kod Movino Chieng kani kuja skula. Mary Umari wacho ni Amimo omosnwa Raila. Benson Ayaga wacho ni rest in peace Amimo. Ote machielo Nyakwaro Sien wacho na sedonje chenro kaka pile kantiere Ogilo Kamswa North karwak na muro ni MP mano na Rebokoyo James Onyango kod mure ni constituency manager mano Sospita Ngere Mogi karwak na jo Ogilo te e chenro ero kama na inyako mbedo kodo nyaka gisani machope giko mar weche manyien maga oimore. Nyakara Ramogi jongi bed kodo tieno maber oriti masani nyinga Joyce Odur na ntere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka.